Koro wadogo mbaka e weche mag siasa chalo nade. Jaduong' man go kawuono en Willis Otieno, men okil kendo en jalup jalar kom mar tend piny Kenya gi party mar Safina. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi okil. Erokamano Trevor. To higa chako maber. Higa chako maber. Happy New Year ne oganda mag joluo duto. Erokamano. Nyasaye oritowa, pod wanyalo wuotho, to wachiwo gokinyi kwa lame to agone erokamano. Mano ber. Mane maduong'. Erokamano. Dweche ang'wen koro ka jalup jatend Kenya ma en William Ruto nochokawo telo ayanga. Weche mang'eny osebedo ka dhi mbele. Achiel kuom gin waneno ka jotend migepe nyoromo. Kasto wuok jatend piny Kenya koro wuok owacho mondo los chik mar jotend migepe gogo mondo dhi e od bura. To kata pok wadonje mano, siasa ineno ka dhi nade dweche ang'wen bang' ka koro jatend piny Kenya ma en William Ruto nokawo kom. Bodhi e yo makare koso ok odhi makare? An gi pacha kaka range, aneno ka sirikal pok obet piny e kom motegno. Vision mar Jokenya Kwanza gi pok onyiswa. Pod ka gitemo manyo yo ma gidwaro tiyo godo ne jopiny. Tigi ndalo to dhi. Nikech kiparo ma ka gidonjo ne gikwongo giwacho ni gikelo fertilizer. Ka wach fertilizer pok orumo to ni koro gikelo GMO. Wach GMO pok ong'e malong'o to ni koro en Hustler Fund. Nitie gik moko mitimo matin kama to kine ka tie up e gimoro achiel. Ing'eni maduong' man kaka ng'iye ni jogi pod gionge vision. Kech de bed ni gin gi vision ka ng'iyo ka pime kata gi Kibaki. Vision mar Kibaki ka donjo telo en chake nowacho ni vision na adwa ni neno nyathi ja Kenya. Ng'ata miluongo ni ja Kenya osomo. Koro government programs ne geared towards neno ni free primary education cha obedo rolled out maber. The second vision mar Kibaki nen on odwaro nyaka stimulate economy. Ndalo cha economy marwa ne GDP marwa ne negative. Koro gima notimo gi primary education ni samoro nyithindo e school kendo noneno ni owe pesa e ofuku janyuol. Koro janyuol mane dhi chulo school fees cha. Koro nigi pesa e mfuko ne, onya tiyo godo nyiewo godo chiemo, onya tiyo godo puro godo, onya tiyo godo timo kendo maber. Koro mane stimulate economy. Koro pesa ne wuotho maber. Omiyo kane ng'iyo Kibaki bang' higni 5, higni 2, GDP growth no work from negative growth rate to positive 7. To jogi to kaka ng'iyogi, kata king'iyo ni koro fertilizer midwa pidho. Ing'eni nyaka ipenjri ni en ang'o ma shida mantie piny midwa loso? En food security kose en hunger? To ka obed ni en food security emidwa deal godo, to dwa bed ni ng'iyo the entire value chain. Gimomiyo chiemo onge no. Koro ng'iyo ni jopur gin adi? To gipuro ang'o? Tang'o ma gionge godo? To gitiyo gi kothe ma gitiyo go puro kose itimo irrigation? Ma koro sami timo koro biro gi mikakati mar sirikal en gima ng'iyo gini te ni jopur modwa tiyo godo chiemo maloso en chiemo ma tons marom kama to onego bed ni watere tan marom kama. To mondo wachope tan mwadwaro ni onego bed ni watimo ma gima nyaka jopur gi wapuonjo ba kendo wa make sure ni gipuro kaka dwarore, gipidho kodhi maber, ok ni samoro ng'ato ng'eni samoro imiyo jomoko kodhi to gidhi chamo kodhi. Kendo iluwogi, keto extension officers maluwogi makonyogi ka puro kendo puonjogi kendo tiegogi kaka gitiyo tich mar puro no, mondo iwacho ni kochop bang' kata dweche 6 kata higa 1 to gima nodwaro address ne en food insecurity cha, koro wan gi chiemo moromo. To kar jogi ni to pok aneno. To Kilmayo